Kawadhi nyime ni Bishop mar kanisa Anglican bade mabondo manongire David Kodia ochiwo sim mager ne josiasa ma pacho ka ikine nyasi mar alam mar ringre Raila Odinga e alap manyayo. Kodia mane otelo e alam makamano koni dhialo ngima Raila nyalo bedo matek ne moko kuom josiasa kalore ni nitiere gik ma oyuma mane ok ohero kamoriwo mibadhi siasa mag dhoudi e kind mamoko. Kaka Judith Mondi lero, Kodia oyango ni mahao dwe achiel mokalo ne giromo kod Raila gi mama Aida kende twak margi ne oneno jal mane oseloso kare kod Nyasaye. Wer mar hoyo chuny ka iluongo nying jomaler na bedie ene mane obedo wer mar rwako jayalo e nyasi mar alam mane otelie kod kanisa mar Anglican kendo jadolo Professor David Kodia emane en jadolo ma otayo nyasi mar lamoni e kind jodolo mamoko kama oriwo Evans Omolo. Kodia ogoyo rameny chien e thuolo mar mahao dwe achiel ma okalo e romo mane gibedo go kod Raila Odinga kod mama Aida Odinga kapok Raila odhi India manyo thieth. Kodia e rameny mare ne oneno jal mane oseloso kinde kod Nyasaye kendo ne oyie wuoth mar yie. It is hardly a month ago when I had breakfast with Baba. We were with Mama Aida and we talked about things touching on the church. And one thing I say, I saw a man who was ready to meet God anytime. I saw in him a man who had made peace with God in everything that he said and everything that he did. E yaro wach kowuok e buk mar Timotheo, Kodia ne otiyo kod thuolo ni e chuoyo wang' Jo-Kenya kod moko kuom jotelo ma okoni koro nyaka lu tipo ma osenindo Amolo Odinga. Oywak ni kamoro yo mar kuoro omenda mathoth ma josiasa tiyogo e lombo jopiny nyalo rucho oko picha maber mar siasa ma Raila ne oseketo ka mibadhi bende koro nyaka rum chuthi e pacho ka. Today we have very bad manners amongst most of our politicians. They have taught our people the culture of handouts. Baba Raila Amolo Odinga never used the power of his wallet as a convincing tool to others, but he used the power of persuasion. If there is anyone here at whatever level, be you a governor, be you an MCA, be you whoever it is who has looted this country, you know you stand the chance of being condemned. E kaka yo mar miyo Raila luor ma ogik kendo bedo kode achiel e gigo mane ogombo ne piny Kenya, Kodia okwayo mondo mi Kenya owere kod siasa mag dhoudi. We honor the right Honorable Raila Odinga. Let's see ourselves as Kenya first, not from the point of view of our tribes, of our classes, of regions where we come from. Kenya is too small to be subdivided into regions. Chalo kagima yalo mar Kodia ema Jo-Kenya e rito mondo mi okwe chunygi kuom rem ma gisebedogo chakre tich adek. Mor kod sigweya mag igwe okwako yamo bang' yaloni. Judith Mondi, Ramogi TV.